Donade County ma Homa Bay mondo watude gi jafwa maro Alia Beach wawinje ni to Homa Bay wacho nang'o gi sani nyakoro Mgajola. Kamano leader okay wageno ni chiwo maber studio Nairobi kanyo endo ka wanto e county ma Homa Bay kandi wachiwo kare kendo wadhi nyime kod chene mapile maneno ne joneno mag Ramogi TV obe winjo moko kuom gigo eko mosebiro kadhi nyime e county ma Homa Bay kandi. Kata kamano leader okinyi makawuono en mor mara mar bedo twak kod moko kuom jowala manitiere e boma nindi ma Homa Bay kalore kod chendo ma wan godo e siwinde mar wala kwang'eyo yore mag owala kaachiel kod yiero ka leader waneno ka jowala osebiro kagolo ywak margi e kinde ma lead ma siasa ni malo kendo gisebiro ka giywaga ahinya to lal ma giyudo e kuonde pore magitime wala kendo ka odiochieng' makawuono an kod moko kuom jowala telo mag jowala e county ma Homa Bay kandi modo kod mbaka ne gineno nade kalore kod weche mag wala kod yiero to en pek mane magineno ka yiero samoro nyalo kelo negi e sekta mar wala kaachiel kod gigo eko magisebedo ka giuso e chirni mopogore manitiere e county niendi ma Homa Bay. Ka kamano ka ketho sa biro chako achiel kod achiel kuom jotelo mag jowala e county ma Homa Bay kandi bochago nyingi tingiswa ni kaka in achiel kuom jowala Homa Bay kandi gin ere kaka neno weche mag owala kaachiel kod yiero pek mane moneno ka samoro nyalo bedo e sekta mar owala kinde makoro piny Kenya dhi e yiero. Ginyinga iluonga ni Jack Nyambega, an achiel kuom jotelo mag johala me Homa Bay ka. Wabedo gi challenges seche mag yiero kama seche mag siasa kama kaka johala kabisa. Iyudo ni jasiasa odonjo gi jogene kama utime ohala nikech josiasa dwaro kama ji ng'eny. Kama ji ng'enye en kama chalo kaka chiro kaka koro chichwa maduong' ka. Iyudo ko odonjo gi jogene to odonjo gi youths, odonjo gi team teka aina ka aina. Seche go jogo kodonjo jomoko gidonjo gi paro mopogore opogore. Iyudo ka jomoko donjo gin pachgi malong'o ni nyaka ang'owa gi gimoro nono kama itime ohala ni. Koro mago miyo wasara. Jomoko be donjo samoro dhawo bende owuok. Sama ji dhawo no gik moko kethore wawit bedo ga sara maduong' miwuoro. Oseno ka ahinya to piny luo kaendi tiyo gi rowere kelo mucho tulo samoro osebedo ka inene e counties mopogore ka luo kaendi. Ere kaka maendi inyo sekta mar owala sama koko nitiere e paw siasa? Sama koko nitiere ok wanyal timo ohala nikech chuno ni waloro. Koro en ni sama chik romo mar siasa to wan kaka johala wan gi buok ni ka wang'o time to ang' nyaka walor nikech tulo nyalo wuok. Koro gombo maduong' kaka johala ne yubewa wabeduru joma ng'iyo gik ma ginyalo timo mopogore mana gi luwo bang' josiasa. To josiasa un bende wang'iyo kaka wanyalo konyo yubewa gi permanently mok ni koro nyaka waluwe kwa yud gimoro. Mano kwayo na maduong' kaka ng'amo chung' ne johala e chuny boma ka. Kaka in ere kaka ineno ka onego bende siasa bedo kinde ma bende oandu dhi makare mondo mi kik rocho kubede sama siasa bende dhi nyime? Erokamano Alia Beach, an nyinga Caleb Ochieng, auso mtumbe e chiro. Challenges mwaneno kaka jowale e chiro kanyo sama josiasa obiro en ni sama josiasa obiro kubiro to donjo gi yudhe mang'eny modhuro. To sechego gigewa ok ni maber sama josiasa obiro. Wadwaro ni josiasa olos romo kuonde romo maber machalo kaka stadium amonego gi chike romo gi but ei chiro to nego bed ni giwa johala ousi gi environment maber ei chiro. Koro maga challenges mwaneno. To mar ariyo yudhe magitiyo godo buogo jo ohala to ei chiro majority ung'eyo ni gin ga mine koseneno ka yudhe obiro mang'eny to seche go gigegi gichako kano gigegi ngeche koko nyalo bedo yudhego jakaw ga gigegi. Wanyalo paro last time ka josiasa nobiro e chiro eyudo ka nyaka rech maminego keto nitiere joma kawo yudhego kawo muodo, nitiere joma kawo mend gi dhigo, nitiere joma kwanyo gige gi magiuso ga achiel. Koro tabia bilano wakwayo josiasa ni mondo giwe ka nitiere kuonde mondo bed ni kete siasa to giket siasa kuonde machalo kaka stadium to giland ji owuog odhiye mok chiro. To bende naneno kata ka wacho ni onego bed ni siasa okete e chiro onego bed ni kete kuonde ma jopiny nyalo bedo gi thuolo machope makare. Sama siasa okete kaka koro wacho stadium ma Homa Bay kanyo aneno ka thoth ne jowala bende tero mwandu gi mopogore kanyo mondo jopiny moyudore ma siasa ma kamagi yudo thuolo manyiewo gi. Bineno ka maendi be en keyo ne jowala koso neno kama omiyo wala dhi makare? Erokamano johala madhiga kacha gin johoka mauso pi gi gik machalo biscuits, gik miting'o e lwero gi sote. Koro gin mekegi go to advantage ne gin giwuotho go to seche go riyo chamo ji kanyo. Koro gik machalo soda go to advantage ne johala madhi kanyo, lakini johala mapedho gige gi piny to ok nigi advantage aina no.
Gin ka josiasa olando kama to giwuok giweyo jomoko to gidhi kuonde ma josiasa olando go mok ni ibire gigegi tinyono gigegi sama josiasa obiro. Kora ang'o monego bed ni josiasa watimo nikech waseneno ka nitiere mutni mosebedo ahinya te piny luo ka kaunti mopogore ka rakruok bede kind rowere e weche mag siasa gieki. Ang'o ma sani ko josiasa onego tim ka koro wachomo yiero higa manyien mondo mi kwe obedi mondo lwasi makaro bed ne johala ma sekta ni kik bed kurochruok e kinde ma piny Kenya ochomo yiero. Erokamano gima josiasa wakwano onego bed ni tim mana kaka asewacho ni gimany kuonde ma chalo kaka stadium to gi kuonde man thuolo pewe man thuolo machalo kaka Governors Park gini kuonde monego bed ne gichoke ji mok ichiro. Koro mano to kwayo maduong' kaka johala ni e chiro ok onego bed ni gidonje. Kaka johala gin okenge mag musuketo mana ne gima wacho ni mondo josiasa kik donji e kuonde wechirni mopogore motimo wala mondo ohala kik rochre. Gin okenge mag musuketo mana ne siasa okogo e chirni mopogore motimo wala. Okenge mwaketo wasetemo kwawuoyo gi jokombe mekwa mag chiro mondo mere ochopir josiasa machalo do jotelo mag siasa go mondo wuo kodgi mondo chak kono gi ni siasa to biro kendo waneno ko biro mbele. Koro mano pek mwasemiyo jokombe mag chiro mondo mere orit josiasa go owuo kodgi mondo ng'isgi ni wang' this time round siasa kik gikele i chiro giter siasa kuonde ma wasewacho monego bed ni siasa bede pewe kata skunde. Erokamano Nyalidi. Okay, mano ne paro mamoko kuom johala e kaunti ma Homa Bay kane godo kwang'iyo ni to siasa kod yiero chalo nade. Winjo kage wacho ni thothne gisebedo ka gidwa lala ahinya to kinde ma josiasa otero campaigns magi e chirni mopogore ma gisebedo ka gitime wala ka winjo kage wacho ni mondo mi chenro mag wala kik rochre e kinde ma siasa dhi nyime onego bed ni johala josiasa timo siasa magi e kwe pewe kata kuonde mowinjore ma ok gidonje chiro manyalo rocho chenro mag wala kaachiel kod yore mag uso ma gisebedo ka gitimo e chirni mopogore mantiere kaunti ma Homa Bay Leader. Kamano abro weyo achiel kachiel mondo dhi nyime kotwa kod wendi man ge studio ka wato wadhi nyime koluwo weche manyien mabende waluwo e kaunti ma Homa Bay Odiochieng' ma kawuono. Kamano achiel kachiel kuwuok e kaunti ma Homa Bay nyinga en Ali Abich.